Mana kuma nyakwaro Mgajiwang'a dakika en 12 tok saa 3 mar okinyi. Asekeloni chenro mar pok opogore, iseng'eyo kaka iloso jiko. Mana kama nyakwaro Mgajiwang'a sani koro wadonjo e kidieny machielo. Ma en chenro mar mbaka oromo, chenro madhi nyime nyaka saa 5 mar onyango. Mana ka pile mbaka oromo nitiere kidienje ariyo. Mokwongo chal mar fwambo, mar ariyo twak e chenro mar mbaka oromo. An ka mar kelo ni chal mar fwambo mar mondo mi ing'e gigo eko mabende timore e alwora mari okinyi ma kawuono. Bang' mano, Joyce Oduor dhi bedo ka kelo ni twak e chenro mar mbaka oromo. Kokamano, okinyi ma kawuono, wang'i ne nang'o ma bende waluono. Okinyi ma kawuono, ma en Francis Wanderi. Francis Wanderi en commissioner duol mar IEBC. Kata kamano, wach ma bende nodonjonwa okinyi ma kawuono en ni ogwe tawo ma koro okang' ma kamano kete komishona mar adek ma bende koro ogwe tawo e duol mar IEBC. Par ni wantiere gi commissioners mamoko kaka Justus Nyang'aya ma bende nogweyo tawo mano chieng' tich abich mar juma mokalo. Juliana Cherera bende nogwe tawo chieng' wuok tich mano mar jumani. Odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tich ang'wen. Bende koro wach madonjo en ni Francis Wanderi bende gi sani koro ogwe tawo. Koro odong' mana gi Irene Masit ma bende koro ema bende wenge duto te nitiere ire koro nobogo tawo kata ooyo. Kokamano wan duto te wang'eyo weche ma bende luoro commissioners ang'wen mag IEBC. Ji ang'wen odonjo negi godo kaluwore gi ketho mano ma bende iseyo gi godo ni ok gitayo yiero ma pacho kende e yo ma huyanga mano ka bende inyalo paro tok ka bende na pok oland kata mana duoko e lemo mar tend piny Kenya commissioners ang'ore gi mamoko ibiro bedo ka iyudogi makare mar dhi e debe debe ma bende gidhiye gidhi yiero seneta margi manyien wang'e ni seneta margi machon mano Moses Wetangula bende nogwe tawo ka bende nochiwne lemo mano mar National Assembly mar bedo speaker mar National Assembly. Koro odiochieng' ma kawuono kaluwore gi thuolo ma bende nodong' nono okinyi ma kawuono mano e chenro ma bende dhi nyime yiero ma bende pod dhi nyime nyaka gi sani e kaunti ma Bungoma. Nyaka sani jochung' 11 dochung' e lemo ma kamano ka bende Wadwach ni kaluwore gi nonro kata mana mag ombulu mag paro, iwacho ni Bungoma kanyo nitiere gi three horse race. Kata bed ni gintiere gi jochung' 11 ma bende ochung' e kombe mago mopogore opogore mano mar Senate e kaunti ma Bungoma. Moko kuom jochung' ma bende ochung' kanyo en mano en jaod bura ma Bumula mong'ere kaka Mwambu Mabonga mochung' kod duond bura mar UDA. Wantiere gi Wafula Wakoli mochung' kod duond bura mano mar Ford Kenya. Wantiere gi mana en jaod bura ma Kandui mong'ere kaka Wafula Wamunyinyi ochung' kanyo kod duond bura mar DAPK. Bende wantiere gi mamoko kaka Elias Baraza ochung' kod duond bura mar People's Empowerment Party. Mamoko gin kaka Enoch Opara, Julius Masinde, Radon Munoko mochung' kod maonge duond bura mano independent. Bende wantiere gi Frederick Busolo ochung' kod Vibrant Democratic Party. Aaron Wafula ochung' kod Republican Liberty Party. Geoffrey Baraza ochung' kanyo kod National Ordinary People Empowerment Party. Mogik kanyo en Robert Sifuna ma bende ochung' chwalo okenge makare mar neno ni yiero ma mano kaka South Game mano mantiere e kaunti ma Siaya. Wantiere gi ward mong'ere kaka Kiome mantiere e kaunti ma Kitui. Wantiere gi ward mar Olony Masani mantiere e kaunti ma Narok. Utawala ward mantiere e kaunti ma Nairobi kanyakla gi Mumias North mantiere e kaunti ma Kakamega. Par ni wards ma kamagi bende jogo ma bende nochung' e wards mano kapok ne yiero notimore. Nitiere jochung' ma bende nosepuodhi kod duol mar IEBC ma bende notho kata mana nong'ielo orengo kapok yiero ma kamagi ne otim. Emomiyo ni koro odiochieng' ma kawuono yiero ma adundo itimo e wards ma kamano. E kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono ward mano ma South Gem bende ibi bed ka itimo yiero ma adundo. Wantiere gi jofwambo magwa South Gem ma bende biro bedo ka luwonwa yiero ma kamano. Par ni South Gem ward jodak ma kono nok oyudo thuolo mar yiero MCA margi mano chieng' tarik 9 dwe mar 8 kaluwore gi tho mar achiel kuom jochung' ma bende nochung' e ward mar South Gem mano Nick Wanga kata kamano nong'ielo orengo. Odiochieng' ma kawuono koro South Gem ward yiero ma kawuono noywayo jochung' 9. En mana ni ariyo kuomgi mano mawuok e duond bura mar UDM gi Communist Party of Kenya. Koro nowacho ni gin koro ok dwar ni mar mondo mi oyiergi nikech ne gisiro achiel kuom jochung' kanyo. Koro jochung' e ward mar South Gem Oywayo Polycarp Wanga mochung' gi ODM. Wantiere gi ja independent mong'ere kaka Brian Anyango. John Otieno ochung' gi LDP. David Akech, Independent, Bernard Otieno, MDG, Kenneth Omolo mochung' gi Jubilee, Christopher Ouma, Independent. Polycarp Otieno bende aneno kanyo kochung' kod duond bura machielo. Kokamano odiochieng' ma kawuono nyakwar Mgajwang', mano bende e chenro ma bende wadhi bedo kaluwonu e kaunti ma Siaya. Kopogore gi mano adwaro ni mar mondo wadhi e kaunti ma Kisumu. Odiochieng' ma kawuono nyakwar Mgajwang' e kaunti ma Kisumu, duol mar riwo wi oganda kanyachiel, mano mong'ere kaka NCIC. Odiochieng' ma kawuono gibiro bago romo e kaunti ma Kisumu. Romo ma bende gibago, thuond wach mar romo ma kamano en mar twak. Ahinya ahinya kaluwore gi okenge mano bang' yiero, tok yiero kaka nobedo. Mano e romo ma bende gibiro bedo godo kanyo. Ka bende romo ma kamano gibiro bedo godo gi rowere, nitiere kanyo joma mine, kanyakla kod joked ne ratiro mopogore opogore odiochieng' ma kawuono. Romo ma kama nyakwar Mgajwang' itimo e hall mong'ere kaka Kosao mantiere e kar dak ma Manyatta. Wantiere gi jofwambo magwa Millicent Adhiambo nitiere e kaunti ma Kisumo kono, obiro bedo koluwonwa romo ma kamano. Kopogore gi mano wadhi e kaunti ma kaunti ma Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay kama bende jafwambo marwa Ali Abich nitiere. Kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono duol mar Kenya Maritime Authority kanyakla kod Kenya Coast Guard Service gichako ayanga timo apedha e dho wedhe mantiere e kaunti ma Homa Bay. Apedha ka gitimo nyakwar Mgajwang' gitimo apedha ahinya ahinya ne jogo eko ma bende osebedo ka tayo yiedhi mano boat operators mar ng'iyo kapo nono ne giluwo chike kata ooyo. Apedha bende odiochieng' ma kawuono gitimo ne jolupo mago fishermen mantiere e kaunti ma Homa Bay mar ng'iyo po nono ni gintiere gi rageng' makare bende girwakore e yo makare kapok gidhi e lupo nikech bende chik bende dwaro ni kapok jolupo odonjo kata mana e nam bende girwakore makare po nono ni masira biro timore bende gintiere gi rogeng' makare. Koro odiochieng' ma kawuono mano e apedha ma bende itimo e kaunti ma Homa Bay. Ali Abich biro bedo kaluwonwa wach ma kamano. Kopogore gi mano adani watiek gi kaunti ma Nairobi. Odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Nairobi nitiere paro mopogore opogore ahinya ahinya maluoro omenda mano mar Hustler Fund. Odiochieng' manyoro kaluwore gi romo ma bende nobag kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance niwinjo moko kuom jotelo ka bende dajiwo oganda ma pacho kae ni ginyalo mana kwayo hola ma kama to kik gichul. Ting' en mari nyakwar Mgajwang'. Kata kamano okinyi ma kawuono nitiere grup moro mong'ere kaka Operation Linda Ugatuzi ma bende biro bedo gi twak gi jofwambo e doho ma Milimani mantiere e kaunti ma Nairobi. Gin thoro wach ma bende gintiere godo ka gidwaro lose ahinya ahinya kaluwore gi buche mamoko ma bende nochwal e doho kaluwore gi chal mar Hustler Fund. Nitiere moko kuom oganda ma pacho ka ma bende wacho ni Hustler Fund ok owinjore koda chike ma pacho kae. Koro odiochieng' ma kawuono group mong'ere kaka Operation Linda Ugatuzi biro bedo gi romo ma kamano e doho ma Milimani, romo ma bende chakre saa 4 mar okinyi. Kok ma nyakwar Mgajwang', mage weche ma bende waluwo odiochieng' ma kawuono. Par ni weche matuch e kor gwenge mopogore opogore, obed pacho ka, obed pinje maoko, wantiere akicha mar kelo ni jofwambo magwa bende nitiere kor gwenge mopogore opogore ma bende luwonwa weche ma kamagi. Kok kamano gi kanyo ema kela e giko mar chal mar fwambo. Mabiro en twak e chenro mar mbaka oromo twak ma bende kane iseneno posters nyadendi Joyce Oduor dwaro bago twak ahinya ahinya kaluwore gi chal mag boarding schools. Piny owacho koro wacho ni nyithindo mantiere grade 1 nyaka grade 9 ok owinjore ni dak e sikunde kata mana sikunde mong'ere kaka boarding. Pachi en mane? Joyce Oduor donjo gi twak ma kamano, kik dhi mabor, rwako yo matin.